Perudo agisemo kanyako Pinyo lokore motimo mudho Kochomo karanga wich Pinyo timo niwa kiloko los Perudo agisemo kanyako Pinyo lokore motimo mudho Kochomo karanga wich Adendo nyingi Nyasaye gokinyi mar tich abich machielo e higa manyien ma Nyasaye omiyowa kuom ng'wonone ni. Bende agoyo ni Ruoth Nyasaye erokamano malach kuom honni madongo mosetimo kokalo kodwa gik malich e higa manyokadho. Wanwang'ore nyadichiel kendo mondo wawuo kuom wach Jehova Nyasaye e studio ni malong'o maber ma Nyasaye osemiyowa mar Lolwe TV. Awacho ni karamo ni ma e marwa kendo ma e mar joluo. Nyasaye osetimo ng'wono mondo okel nyithinde mondo wayalie Yesu ratego osana mar Ruodh Kinda e studio machal kod ma. Kaminena kendo kamiwinja agombo ni mondo akoni ne an mawuoyo kodi sani gokinyi. Nyenga iluongo ni Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso Kore ma e piny Kochia Makamenya. Nyasaye maloso ji, Nyasaye maparo ji, Nyasaye mamanyo ji notimo na ng'wono maduong' mar warruok e thurwa e piny Kamenya Nyalieng'a School. Kendo aseneno gik madongo ma Nyasaye osetimona. Atiyo tich Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church antiere Dandora ka, Nairobi. Nyasaye maratego no mondo makbadi, mondo umi, kendo mondo telni. Bende agoyo ni erokamano kuom kawo thuoloni mondo chik iti, mondo iwinji wach Jehova Nyasaye gokinyi kapok iwuok mondo ringi idhiye tije. Kaw gweth mar okinyi masani mondo Nyasaye ochung kodi. Bende adwaro ni mondo ago erokamano ne jomoko kagi maluoro gi chunya ahinya. Aluoro gi nikech ang'o? Gisemiyo injili ni ogik kama gikieni. Kendo gisemako bada mang'eny. Asewuoyo kodgi, gisewuoyo koda, gisechungo koda, gisemako na gik madongo. Kendo aseneno kata onidi ne gionge to injili di koro pogo gik kama gikieni. Adwaro nago erokamano ne family mara kama oting'o jaoda Mary Atieno gi nyithinde duto te. Chunya mor kodgi kuom jip magisetimona. Nyasaye mondo ogwedhgi giduto te. Ibe Nyasaye mondo ogwedhi. Owadwa Michael Masiaga mar Rehema OVC Dandora. Owadwa japuonj, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya, Nyasaye mondo oting'i malo. Ng'wono mar Ruoth kaparo ji, in bende mondo pari kuom honni gi ranyisi maseneno kitimo. Adwa nago erokamano ne nyaminwa Lilian Mokriek ma e piny Amerika. Wiya ok nowil kode nyaka chieng'. Osechung' motegno, oseluwo bang'a, osechung' e mbelena, oserieb bade mondo injili ni ogik kama ogikieni. Erokamano mamana, Nyasaye mondo ogwedhi. Jayalo wadwa Dan Owade kanitiere Seme Kobudho gi jaode manyare Imbo gi nyathigi ma Kevin duto ka gene odgi kanyo gisechung' gi injili. Nyasaye mondo ogwedhgi mang'eny. Gin bende wiya ok nowil kodgi. Tiere mama na miluongo ni Mary Abwao oa Papolengo School Ugenya. Ijo mama na, in bende mama Mary, chunya mor kodi ahinya. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo riti. Alamo ni kata jaduong' ma dende lit pod alamo ne Nyasaye biro chungo kode. Wiya ok nyal wil gi Mrs. Obonyo, aluonga ni Mino Yugis. Nyasaye mondo ogwedhe kama entie. Nyasaye mondo timne oni kod ranyisi. Alamo ne mang'eny. Bende owadwa Mse Joseph Apolo ma wuod Bwana mano ruodh Ogai mar Karachuonyo. Alure kod chunya, osetimo gik madongo nikech injili ni. Ebe Nyasaye mondo ting'e malo, Nyasaye mondo ume mang'eny. Wiya ok nyal wil kod owadwa Lawrence Ambonde modak Korokocho erotiyo Huruma e dho ndara kanyo. En bende alamo ne Nyasaye kuom gik madongo mosetimo. Awacho ni in bende alamo ne Nyasaye nikech ibikawo thuoloni mondo wabed kanyakla, chik iti mondo iwinj wach Jehova Nyasaye. Bende oganda makwanogo ok ni gin kendgi, mago mana matin. Ji mang'eny mosechung' kod injili ni e yo mopogore opogore, ka jomoko goyo sime kendo ng'isa weche mabecho, moko puoyo, moko pako, moko bende lamo negi. Aselamo nyaka ji pare uru ni e sime nikech ang'o samoro chopo kuro ero nitiere pek moro to isebiro, joma ng'eny osebiro, an bende asebiro kweng'u.
abiro bedo katimo mano ka Nyasaye omiya thuolo mondo atim mano ok anawe. Nyasaye no mondo ogwedhi, Nyasaye no mondo umi, Nyasaye no mondo riti. In bende akwayi, gik ma jowadwa gi osetimo, gitimo mana nikech injili. Onge wach machielo, gidwa injili mondo ochorore. Kidine onge in, to dikoro kata in pok inena. To jogi osetiyo matek, in bende itiyo matek. Aketo namba na kanyo, go kaka ihero, kendo igo mondo winjre e weche moko malong'o makelo ngima. Ng'adna rieko, abia ng'adni rieko. We alamni, we mondo wawuo kuom wach manade machandi kata ma intiere godo. Iwinjo, go namba maketo kanyono. Yie sama ai studio ni eke go. Aneno ka jomoko kosechako neno namba to goyo, kata kapod koro ka ok amako nikech pod awuoyo ka eri tineno makosa. Mano akwayi ni we mano. Yie kendo ka kae ne ima setieko koro gochi. Kwa goya wanawuo wanago mbaka. To nitiere oganda mosechungi injili, ang'amo ni gibede chunge gi injili ni mondo chorre mbele kacha, mondo ne gik madongo ma Nyasaye timo. Chunya mor kodi ke Nyasaye no iko gik malong'o kawuono e okinyi kapok iwuok, odwa timo gik madongo. Akwayi kuom ng'wono, wache ni bolruok ne mindi bolrie nyime kigoyo chongi piny kama intie. Ok ang'eyo kama intie, ka inie ot kata in kuma nade, goga chongi piny mondo yie walamo Nyasaye, mondo apuonji weche moko manok, eka bang'i achien idong' ka Nyasaye timoni gik malong'o mowinjore. Bolria bola, horia hoya, timri mana nono, yie timri Ruoth owacho, gago chongi piny mondo walamo Nyasaye. Jehova Nyasaye ma Nyasachwa, Ruoth mar ruodhi, kendo Nyasaye matimo duto kuom duto. E okinyi masani ni, imiyo wagodo mana kuom ng'wono Jehova. Onge gimoro malong'o ma wasekele nyimi. Onge gimoro maber madimi wasungre ne wan to nyaka wan mamo odiochiengni. Taneno hera misenyisowa. Jehova iber manade. Chunywa ogeni. Ok de waloki. Onge ng'at machielo bende de wane. Mantiere kod loch, man kod teko, man kod hera, manyalo kechowa kaka isetimonwa. Wan joricho, wagado richo, wawuotho e richo, wawacho weche mok long'o, to in isechung' kodwa ya Nyasaye, kendo iweyonwa richowa. Kata okinyi masani, ichiewowa e nindo, tinyisowa weche malong'o, maka watimo to wanagow loka. Iwacho mondo wasiki, kendo wamaki, kendo wariti, kendo mondo kinde duto te wapar wach malong'o mimiyowa mar Jehova makelo ngima. Chung' kodwa e gik moko duto te. Obed wach matek ma jasigu oserame ni ok nyalre. Mano ene mowuoyo, kendo wan ema waluor kech wantiere kod yie matin. To in Jehova gima tami timo onge. Timne mama ni kod wadwa ni. Jaduong'ni mondo bed e bwo loch ni kitimo gik malong'o. Ing'eyo nyaminwa ni yaye Nyasaye. Obed wach matek mosetemo mochung' motamore chutho. Jehova ene manyo temo. Ruodha in to kirie badi to romo kod gik malong'o. We one teko mang'ongo ma in go, miwaro godo nyithindi, michango godo jogi, migwedho godo jogi. Tim ng'wono kod kech. Wane teko maduong' miloro godo sani. Iparo wadwa ni kama entie. Ik wi wil gi jaduong'ni kama entie. Mak bade yore te mondo wane ng'woni kod hera. Alamo gokinyi masani ka yie Ruodha ni kochunge lowo to en kod geno maduong' miseketo kuome, kendo iserie badi maratego mondo ne gik madongo mitimo. Tim kuom ng'wono Jehova, to ok wachuno wasayo. E nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Chung malo mondo in bende wachna amen. Nyasaye maratego mondo umi, Nyasaye no mondo gwedhi, Nyasaye no mondo telni. Adwa ni mondo asom mana wach mondiki kitabu mar Isaya 22 matindo 24 gi 25. Ndiko lero, kuome ema joodgi duto te koda kamodhier nobed kayudoe konyruok. Mana kaka gik mang'eny mopogore opogore liero kong'aw e musmal. To 25. To an, Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto, amedo wacho ni chieng' onogo musmal mane oguru motegno nopudh oko. Adier nong'ade mi olwar, kendo gik moko duto ma yande olier kuome nokethi. An Ruoth Nyasaye ema awacho kamano. Achako asomo kitabu mar Jeremia 1 matindo 19 mawacho, ok giniloyi nikech abiro bet kodi kendo riti. An Ruoth Nyasaye ema awacho kamano. Thuon wach maduong'
mabiro godo gokinyi mondo awuoye en ni ruoth nopudh oko. Kendo wach madwa wuoye ni agombo ni mondo iyawie pachi malach, mondo bolrie kitimori nono tichikie iti mondo iwinjie wach madwa kelo gokinyi. Aseneno gik malong'o ma Nyasaye timo. Bende asebedo janeno kaneno gik maricho ma jasigu timo. Aseketo jogi e ratil masefwenyno gik mondikie muma onge kata achiel manobare ma ok otimore. Ka ruodhwa owacho ni ogwedho to okonyo nyithinde, to ting'o malo, to kelo ber, mane kaka otimo. Jamriambo emna jasigu, obiro kuwuondo ji gi weche moko. Kik wiyi wil ni puodho mar Eden be nokele miriambo moko, to miriambo neno ne ok owuok maber nikech nokelo kethruok kod gik maricho mane Nyasaye ne ok obiro godo e kinde mokalo. Sama nowuondo Adam kod Hawa gi weche moko morem, to richo nodonjo e piny, mageno mane dhano nigo nolwar e lowo. Kawuono ka wan ka wanyalo ywagore, wanyalo guonyore kod pado ka onge gima long'o ma wageno yudo, to ma timore mana nikech teko mar jasigu ma jachien manokelo gik mokadira e nyimwa. Tamor gi remo manochwere musalaba ma Yesu ratego nyobiro godo mondo kethi kendo du kendo jaw kendo gol rieko kod teko kod loch mane jachien obiro godo. Ang'o miyo ketho mano? Nikech onge gima long'o maber miyudo kuom jachien. Mano miyo Isaya wacho niya, kata obedo ni weche moko nitiere malong'o manogur motegno matek machalo musmal mogurie kor ot minyalo ng'awie lewni, ting'awe gik moko, tiliere nyaka kikapu, titime gik moko, iwinjo nogure matek kanyo, kogure kod nyundo, kogoye fut mado mang'eny modonjo iye, iliere gik moko to en okogore piny nikech noliere kendo nokete kendo nogure kendo nosoye kanyo gi teko mang'ongo, nodonjo kanyo matek. Omiyo kaka noliero gik moko te, onyalo wacho ni kae kama kete gigena. Awacho ni karamu no sana nitie mondiko kae gi duond Isaya ni chieng' onogo to anambudh oko musmal manokete matek makoro onge gimoro makolir kuome to gore piny. Ruoth wacho niya, chieng' onogo musmalno anamaki kendo anapudh oko ma gik manolierie te nombemre piny. Awacho ni niya, kata jasigu nyose guro weche moko kuomi matek moramo kochwado lwete ni ok nyalre, kendo kowuotho kodomo koni to thiano kowacho owadu gi mang'ane kata nyako mang'ane, jaduong' mang'ane ne, iwinjo kata mama mang'ane, yata segurie kenda semake, akete motegno kendo koro tiyona. Ineno kata kilae long kasa mise madho kong'o ka koro kakichaki onge, ine mana musmal mogur motegno makaki wuogie onge. To Yesu wacho ni yasani gi duond Isaya, chieng' onogo musmal manogur matek nogo nong'ad oko kendo nokethi ma gik mayando lierie nogore piny rueth. Awacho ni karamo, iwinjo jasigu, isetuyo jowa mang'eny kendo iseketho gik moko, isetimo lengo kineno ng'ato kod gik malong'o moketo chenro, isemako mitweyo miguro ka musmal ma chenro mane ng'ato nigo osegore piny kendo onge kaka ng'atno nyalo wuok maresre kanyo. Awacho karamo sani kuom yie, kuom teko, kuom loch ma Yesu ruodhwa nigo, onge gima nomoki chutho. Ruodhwa ne mane kod teko mar ng'ado, mar rucho, mar ketho gik maricho duto te ma jasigu oseketo kuomu. Obede dala manogur ni onge gima long'o mawuokie. Winji, higni mang'eny goeko usebedo ka uthagoru, to kawuono gokinyi nitiere ng'ato mang'eyo mane kod teko, nitiere ng'ato mang'eyo manyalo pudho musmal. Kata en gima nowachi ni nyiri be dalago te ok nomak ich manyuolo nyithindo e nying Yesu ratego. Musmalno kawuono Ruoth biro mako e okinyi masani, obiro pudho ma jok manyalo luore lur nyaka noyude nyithindo matin. Yesu no to winjo pako
Osana to winjo lamo nikech loch kod teko ma en godo kelo gik ma onge to betie. Kawuono wacho niya, kata be mana dala mana wachi ni kijende monyuole iye kanyo ok nonwang' tije malong'o matim. Mane musmal manoguru motegno ma onge ng'at manyalo pudho winyi. Osana ratego osemiye loch polo, ere polo oseyiere, en kod teko mar pudho musmandno oko momany tije malong'o mochiw ne nyithine Jehova Nyasaye. Kata obedo wach manade mana jasigu ondiko, bende ni nowacho ni ok nyalre. Kawuono dalamo mondo awachi ni nyalore nying Yesu ratego. Osana mane kod loch, Jehova mane kod teko, ere gima osetame timo? Donge en ema Jeremia temo neno kuome ni gini chandre ka gimanyo kaka ginyalo duodi mondo gigoyi piny, kata kamano ok gininyal nikech Jehova nogo ema osebeto kodi. Jeremia wacho ni Ruoth, agoyo ni erokamano kuom sebete koda, nikech ne gitemo, ne gimanya, ne gimaka, ne girucha, ne gichwada piny, ne gimoya gi ng'awe musmal ma ok nyal pudhi. Kawuoro Jehova ni nyaka tuoche mag kansa manosemaka, obed kansa aina mane, Osana osebiro kod chang, ebiro pudho musmal mar tuo manogo matek mowachi ni ok nyalre, kata ibed mana ICU. To kawuono Jehova dhi goli kanyo midok dala kiwinjo injili kod wach maka Jehova makelo ngima. Gima tamo Nyasachwa ni to onge. Nitiere jal moro madwaro somo wachne mondiki e kitabu mar Luka 5:12. Owacho niya, chieng' moro Yesu ne ni e dala moro manitiere ng'ato ma dhoho osaso dende. Kane ng'atno neno Yesu, nopodho piny auma, okwaye niya, jaduong', ang'eyo ni inyalo changa kihero timo kamano. Yesu norieyo bade momule kawacho niya, ayie, changi. Gikanyono dhoho noweyo ng'atno modoko mangima. Adwaro ni mondo awachni, jalni en ka, to tuo mar dhoho ong'awe chalo gimong'awe musmal. Ka jasigu make, ng'ata ng'ata monene to wacho ni dhoho make ok dwa romo kode. Kendo ndalo nogono tuo mar dhoho nokwan kachiel kuom tuoche maricho saidi ma kata ka ng'ato nigo to konengi romo kode. To yudore ni Yesu ratego manyalo pudho musmal momako dala moro riwe dhoge kama, nodonjo e dalano, opuonjo weche moko malong'o makelo chang. To jadhoho bende wang'o nene to bolore e nyime, to sama nobolore no ogo chonge piny to wacho niya, ng'a nyalo pudho, ng'ama nyalo ketho, ng'ama nyalo golo, ng'ama nyalo changa kuom tuona mar dhoho? Ok en ng'ato mak mana in Yesu jachang. Nochome tir sama ne giwinjo duond Jehova. To tuoche mag dhoho ema noywak e kendgi karingo. Jalno nodong' ka dende opuodhore kendo koro ngima. Komiyo nying Nyasaye duong'. Kawuono adwa ni mondo akorni wach kama intie, kata project mane ichako ma jachien nosekawo motweyo moguro manyaka odi minyachako kaber okwamogi e lintol malumo tiye. Owacho karang'o chutho, ng'ama nyalo gole kanyo ma musmal motwe no ng'adi malwar piny mitik project no? Ok en ajuoga, tiluonge ni Yesu ratego sana, ni kod teko ka en kod loch. Awacho ni sani gokinyi kapok iwuok mondo idhi e tich, amini yie kuom Yesu sani. Oganda moseyie kuomgi, oganda moseyie kuom Yesu ratego mosebolore e nyim Jehova, en kod neno madotim. Owacho ni Yesu jasigu notimo timbe moko, kawuono alwar e lo, tamor nikech intie kendo isemaka. Jehova ichunga ketendori koda, gundawa ma yande onge rangach, Jehova iduoko erokamano. Dalawa manoseruomore piny, Jehova ichungo erokamano. Dakwa manosekethore ka dhako oseringa, Jehova iduokona.
erokamano mama timo neno ni dhi chuo manaseweyo manaseriemba ni okanyal kawuono ng'wana moting'a yagoge nikech warruok maduong' ma Jehova nokelo nogolowa e musumal mana jasigu dino matek ni ok nyalre kawuono nyalore nwa nikech Yesu ne manitie nyalore nwa nikech musalaba Jehova ema wacho duto kuom duto nyalore onge gima notam jawarwa no amoro kode nikech loch ni e lwete mosiko manyaka chieng' ok ang'eyo gima chandi sani iwinjo mamana gima chandi akia winjo wadwa gima mai kwe bende akia winjo jaduong' geno moserumo mayandi kete chenro mosegore piny ok ang'eyo to tie wach achiel bang'eyo ni ng'ama okawo wach mwayalo ni mino ka chando god chunya ni wach mayalo gi chunya te ni ng'ama okawe ni kod ngima musiko manyaka chieng' kendo geno duto teg chenro mage lokore kendo timore kendo chopo kare kaka nochano nikech ang'o oketo Yesu ratego mbele mano miya wuoyo gi jachien ka kone niya ni wuoyo jachien ni wuoyo jasigu ni wuoyo kilando weche moko ni ibiro kod olemo manumu ni kae timiyo kwerewa tiwacho sani kisunguri ni wane makoro lekewa biro tho awacho ni karamo e nying Yesu lekewa ok no tho nikech ang'o musumal mane ng'awo kanyo king'awe timbewa kikidhi lekewa mondo tho Yesu oseng'ado moserucho moseruombo piny gik mayando ng'awo kanyo te maniparo ni magi Yesu oseng'awo mosegolo moselwaro piny idong' gi lweti nono onge gima in go kata rawe sikunde kama nyathini some nini gi Illuminati awacho ni karamo chutho ok ni nyal nikech Jehova rembe osemol nyaka sikunde kama nyithindwa nitie rembe osemol nyaka ndara kama isechame jo Nyasaye king'awo rembgi kendo kitimo jale gi accidents madongo awacho karamo ruodhwa Osano osedonjo nyaka e udi mondo weche matek makelo kethruok majani wuotho godo kuro mondo mayi e lela ka ji neno digolero niya e musalaba Jehova wacho Osana lando ni norucho Jehova norucho lweche duto te mana jasigu odonjonwa godo noketho kendo nokawo kendo nomayo jasigu loch mane en go kawuono wan e thuolo kech Jehova osetimowa mondo wabed thuolo iwinjo nyamera kata osebedo matek machalo nade iwinjo mamana kata osebedo matek machalo nade winjo wadwa pok okethore maditam Jehova Nyasaye chako duoko pok oduore maditam Nyasaye chako duoko winjo wadwa pok onjaore maditam Jehova loso kendo duoko kawuono gokinyi kamiwinyae jok mabolore oganda moyie kuom wach mawayalo ni kod geno mar yudo gik malong'o kata jasigu noguro dala matek ni onge okang' ma dala nogo awacho kawuono e nying Yesu dala rieny kaka taya nikech ang'o Jehova osekele ber Jehova osetime ono kata obed manadak manoseduore manosenjaore onge gima tamo Jehova onge gima Jehova ok nyal timo ene mogolo Jehova ne mogolo ene mopudho teko duto te mag jasigu mayado sungorego kowacho ni ok nyalre Jehova oseloko weche manyocha wacho kuomi te mano wacho ni ok nyalre Jehova oseloko ni mondo nyalre awacho ni karamo chutho Jehova wanogo pod ngima rembe mano ochwere musalaba pod ni kod teko mar duoko gik moko duto te mana jasigu opame lwetwa modhi ka ng'ewa Jehova biro kwanyogi te kama ne gilware
Nyasaye obiro duoko to jasigu to selo nikech oonge kod loch, oonge kod teko, oonge gima gire ochuogore kendo dwaro ni mondo okaw gi Jehova mondo olok mage. To kawuono wadagi, jatien wadagi, Satan wadagi. Wayie kuom Yesu manyalo duoko gik mosekethore. Ene manyalo duoko gik moseketho. Iwinjo jasigu, isego siboi moromo, isenyiero wa moromo, isemako nyithi Nyasaye miwacho kendo itimo gik moko moremo ok nyalre. Tawacho ni sani kata nibiro gi riekni moko mani wuondo godo nyithi Nyasaye, kawuono Yesu oselor. Owacho norumo duto, orumo duto, bade ok chiek ma ok onyal gamo gima ni mabor mokel, bende ite ok odino ma ok onyal winjo ywakwa. Kawuono kata nisenyumo wa e mach mondo wawang', wabiro wuok e majno kaka yawuoyi adek nowuok, ma Ruoth nogolo chik mowacho ni awuoro Nyasach yawuot joka Yuda en Nyasaye matimo gik moko duto. Jasigu kata nyitimo to winji ok ni nyal. Musibal manye gure chenro magwa, ni guro pachwa, ni guro nyaka chenro magwa, ni guro nyaka plan mane wan go. Kawuono Yesu ratego oseduogo kendo osenjao te. Wadong' ka wapako nying Jehova nikech loch kod teko kod nyalo ni e lwete. Mama na kama intie gima chandi no, obedi gima isetemo ga juoke tege jorieko, jodongo oseng'ado ni rieko, to pok iromo kod wach maber. Kawuono wacho ni niya, rieko jogo te mag jochiende go te maga juoke go orem. Rieko man kod teko en mar Jehova mawacho niya, omuko, oketho, opudho musumal te manogur matek e chenro mari no. Yudi gik midwaro e nying Nyasaye, yudi gimoro amora malong'o e nyimi midwaro sani. Yesu wacho no dhi chiwo ni yie kuom wachne mondo yudi gik malong'o, nikech iwinjo kama yude gima malong'o onge mak mana Jehova Nyasaye maratego no mondo umi, Nyasaye no mondo telni, mondo nwang' gik moko, yude gik mowinjore kodi, gigi ni men hakini. Iwinjo ma jachien noseketho, kawuono yude gi te. Kiyie ni yudo gi te ma onge achiel madhi oko, go chongi piny kama intie mondo walam Nyasaye wuonwa kendo Nyasachwa. Akelo nyithindigi e lweti. Loch kod teko en mari mosiko nyaka chieng'. Chung' kod mama gi jaduong'ni, mak bade ya Nyasaye. Wene richone mosetimo nyimi, madimiyo kobidung'ni tik mang'we ng'ar. To chung' kode lweny mondo ipudh musumal ma jasigu nyose gure, oguro godo dwaro ne te. Pudh oko mondo gigo lwar piny. Jehova kitimo wanagoni erokamano. Obedi wach mane modwaro, kata visa manyoro dhi godo loka to tamore, Jehova miye. Obedi kata chang manyoro dwaro to tamore, Jehova change. Obedi kata gweth manyoro pok oromogo, Jehova timne. Alamo kawuono ka yie ni timo gik madongo, pok ni kuodo wiya nyaka na wuo kodi. Pile timo na gik madwaro, Jehova timna kelo nyadichiel kokadho kuom kwayo mag nyithindi makelo sani. Era ni mondo umgir yath e weche duto, Jehova okachuni. Ma en sayo makelo iwinj lamowa, to dwachi otimre kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Kama intiere wachna amen mondo ine gik madongo ma Jehova Nyasaye timo. Awuoyo kodi kawacho ni mae iga ma Ruoth oselosonwa mondo gik moko te ma wadwaro wayudi ka Jehova kedonwa kopudho musumende duto te ma jasigu oseketo. Aketo namba na kanyo, yie mondo igo mondo wang'adre riekni moko, walame Nyasaye. Akwayi ka in Nairobi ka ma in machiegni, bi mondo walam Nyasaye e kanisa wa ma wan godo Dandora mar Foundation of Eternal Life Church. Kanyo Nyasaye osemiyo jotich Nyasaye malong'o kendo mabeyo mondo watigro tich Nyasaye. Wanalamni Henry Kus Otieno ma wuoda ni kanyo, Jehova osekele mondo oti tich Nyasaye. Wan kod Alex Okelo ma wuoda Yule, Jehova mokele mondo wati Nyasaye. Wan kod Barnabas Ouma ma wuoda Otieno, Nyasaye osekele mondo walam Nyasaye. Wan kod Bishop Julius Otieno ma wuoda Dondi. Wamakore kanyakla e tich mar lamoni.
akwayi ni bi ibe kikibed oko bi go namba no mondo ang'isi kama kanisa nitie. Bende kidwaro gweth e nyim Nyasaye to gweth manyo chungi injili ni mondo ne gik madongo ma Nyasaye timo. Ayie mondo alamni kuom gima nade machandi. In be lu yuk bang' injili ni kata telo nyim injili ni gima nade Ruoth omiyi. Ti kod namba no ori sadaka mari mondo ne gik madongo ma Jehova timo. Wadwa support injili mondo chopi e tung piny mana kaka jololu TV bende timo, mondo gimiwa thuolo mondo walam, mondo wayal, mondo walandi wach Jehova. Awuoyo kama nikech ang'o? Lolu TV gini en marwa mar joluo. Nyasaye mondo umi, Nyasaye mondo telni gimoro amora midwaro timo kuom ng'uono mondo ne gik malong'o ma Jehova iko. Aluoro nying Nyasaye, aluoro Jehova. En ema norucho, en ema noketho, en ema okelo, en ema opudho loch mudho mag jasigu to kelo ber e nyim Jehova. Nyasaye no to ber. Biwa makre kanyakla mondo wane gik madongo ma Nyasaye timo. Ruoth mondo gwedhi ahinya. Ayie ni sewinjo iko duoko, Jehova ni kod duoko, odhi chiwo ni kuom ng'wonone. Nyasaye mondo gwedhi ahinya. Amen. Egwetho kecha ya kachomotho kagowi maricho tama Yesu chulona mana gi rembe.